sagani kawero nyako Agutu nyanya bera nyauyo mutika Dola kosagani kawero nyako Dola kosagani kawero nyako Agutu nyanya bera nyauyo mutika Nyiro chunkando kayura donjo Nyiro chunkando kayura donjo Nyowila nyono musinge ni dwaga nini Nyiro chunkando kayura donjo Nyiro chunkando kayura donjo Nyowila nyono musinge ni dwaga nini Kiti ber sana kasungo nyiri Kiti ber sana kasungo nyiri Kata sami wuotho nyowila oromo koda Kiti ber sana kasungo nyiri Kiti ber sana kasungo nyiri Kata sami wuotho nyowila oromo koda Tich kakirito ji duto pako Tich kakirito ji duto pako Kata diyo bendo yie disi bendo yieni Tich kakirito ji duto pako Tich kakirito ji duto pako Kata diyo bendo yie disi bendo yieni Yeicho pacho ujimbe turuage Yeicho pacho ujimbe turua Kayuti duto chunge ndara dwaga neno kiti Yeicho pacho ujimbe turuage Yeicho pacho ujimbe turua Kayuti duto chunge ndara dwaga neno kiti Nyathi morito dende. Atoto loso dende. Nyako manga daktari. Nyathi mong'e wiro mo. Atoto nego lewni. Arudhi nyagilawi unodwaka mondo atim ang'o. Sara nyajokindu unodwaka mondo atim ang'o. Iya manarobi unodwaka mondo atim ang'o. Okinda wuoda ono unodwaka mondo atim ang'o. Ibogo wuon dola odwaka mondo atim ang'o. Napsalo tieno unodwaka mondo atim ang'o. Iya ma Kisumo odwaka mondo atim ang'o. Ulo man pa unodwaka mondo atim ang'o. Olocho mina udwaka mondo atim ang'o. Minde jana katu unodwaka mondo atim ang'o. Abudule nyathi maber. Atoti en ang'o? Aselo. Atoti en ang'o? Nyathini kecho nang'o? Atoti ku nang'o? Ikecho nang'o nyathini ng'e ni chwanyo ya? Atoti kuno nang'o nyathini ng'e ni chwanyo ya? Kuno goto nono katoti kuni chwanyo ya. Nini nyagodongo kuno dwaka mondo atim ang'o? Atoti nyajonaya udwaka mondo atim Ulube ang'o? Silvia. Mami nyagodongo kuno dwaka mondo atim Vagabundo ang'o? fe. Nyiri ma Kisumo udwaka mondo atim Ayulu. ang'o? Moni mabeyo lilo nonega obuguro wuo. Nyiri mabeyo lilo nonega obuguro wuo. Amilo Nyabondo. Amanyo hera nyowila tida koso nyang'o. Amanyo hera nyowila tida koso nyang'o. To tigoyo sime kodwa nong'ego kaka chal. Nyathini goyo sime kodwa nang'ego kaka chal. Agudule nyathi maber. Oriti nyajomoko an adwaka wacho wach mamori. Nowila ber mochodo chunya. Homa Bay. Sungale. Ai, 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 aya. Usimo, ubana. rachuonyo malo. Malo malo rachuonyo malo. Malo malo ya jukindu malo. Malo malo mawego malo. Julius Gaya. Malo malo ya kukuya malo. Awiti da kukuya timni ango. Hey, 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 hey. Awiti da kukuya timni ango. Japodondo. Owaga ke oja mawega timno ango. Osiepolie samba kara timno ango. Jopinyo yete. Tagedo manimba na timno ango. Lutino be Nyakwaramogi en odiochieng' machielo kendo ma waromo e chenro ni endi mar ng'e jothumbewa. Wantiere e gwenge goeko mag Maranda, maendi Siaya County, anyalo wacho ni Bondo sub county, kama bende wawuotho kwa kucho chonde gi gachwa nyaka wachopo kaachiel kuom jobenga goeko matuklu ahinya ma bende oni koda huma kendo pod nigi sigana mathoth ahinya negitiyo machiegni kod Okach Bigi kaachiel koda bende loso moko kuom wende ma ong'ere kabisa. Iluongo kaendi ni Aluoch Jamaranda. Wadwa go kode mbaka kaendi mana mapiyo piyo kendo bende mondo mi wayud sigande momakore koda weche weko mag thum kapodi. Aluoch Jamaranda Oyawre, oyawore. amosi. Erokamano. Agoni erokamano. Erokamano ahinya. Arwaki. Good. In koro adwa ni ing'iyo na kamera ni endi kata kamano mbaka to waga agoya lakini gima duong' ahinya en ni mondo mi imiwa mbaka matut ahinya komakore koda wuodhi mar thum ji ong'eyi wadwa ni mondo mi ji ong'eyi maber moko kuom sigana mane uloso mabende samoro kaka wan wa joma ne pon ma e kinde ma ne igolo ngolo maliet ka wato wang'eyo kuonde mane uketowa mana mapiyo piyo inyalo yangonwa nyingi manie opande kasto bende nying mar Aluoch Jamaranda ni noa kanye dibed ni samoro nikech gweng' onyuoli kanye tidongo kanye sombi ne chalo nade? Good. Agoni erokamano. Mokwongo agoni Ramogi erokamano nikech upromote wa very much good nikech iyudowa koro ng'ato nyalo nenowa. An Aluoch Isaac. An awuora Muok. Wuora Muok dak mwalo kucha cha dalane. Koro abe adak kono. Wuorno e wuora no adago. Koro minwa notho to an gi minwa be. Nikech wuor no kendo odogo yudo nyako maber morite. Gi nyaogwena. Koro an kamano but ka thum to ne adonje ka an ng'ama omiyo ago thum manyien nokach. Nikech thum moro ne Okach owero ne Nyayala Rosemary. Rosemary Nyayala. Koro nago copyright gi go. Mano an kama iluongo ni Palace Inn. Mati iluongo ni VIP. Noyudore kanye? Mano Bondo. Obondo. Palace Inn mamako Owete kamano. En gima nono. Owete be ne pod ngima Patroba. Koro kanyo mokach nokawa. Nikech nago copyright ne smartly. Ai Okach nohero gima smart koro nadhi a join band mare ka eka. Kapok ijoino Okach Bigi kata kapok odhi ong'eyi nyaka bed ni nitie kamoro mane ipuonjorie thum kata gik moko mane samoro miyo koro ichako hero thum. Kamano. Koro ndalono nitie ng'ama nopuonja kabisa ne wan gonuko kayo. Onuko Sadrak mane wago gima iluongo ni Palace Rangers. Mano yawo Onyango Abaja. Ne gin jo Uyoma. Onuko wero Nyanaya koth Nyanaya. To Onyango be wero Anyango Nyamalanga. Koro ema atiyo kanyo. Be ndalo naonge kata wuoche na gini narwako mana open shoes gi. Koro nadhi to adak gi Nyalego kama iluongo ni Nyapiedho. Koro Nyapiedho wadake kama iluongo ni Takwel. Ndalo no wachulo ot siling 250. Koro abet abeta kanyo bas koro adhi koro Okach ema nonena ka nago copyright ne mar Okelo Jabondo. Kodhi yogo Okelo Jabondo. Okelo Jabondo andi omor. Koro awerone mamit ahinya. Ne en gi Nigeria gi. Omiyo ahero lewni. Lewni mag ogagi. Machal kodegi. Koro norwako manowero, Awero nokelo jabondo momore. To onyisa ni ne wan ng'ato nogonji. Ogocho gi Masdona ni, Madanji. Koro, ei, magi to jomage gi. Ei, Awero kelo jabondo ma achal mana kode. To kona niya, nyaka ibi Kisumu. Koro ema nawuok ka nyathiwa modhi Kisumu. Adonjo Kisumu, gigocho dona. Adwaro kelo ngima, Uma Jasuba ngima, owete ngima, ji ngima te. Kwa hivyo jomage mane iyudo seche mane idonjo ka Kanyo ng'ama ne liet kanyo kokach ne en ng'ama iluongo ni Oginga. Oginga Wuod Awasi. Oginga ne liet ma kik itugo. Ai ing'e ni Oginga no pod liet nyaka sani. Noliet e ang'o? Wer koso Oginga vocalist. Oginga no wero ber. En be kiwer kode to ikri. Nikech en gi nguvu mang'eny. Koro ema koro adonjo, koro adonjo ai mag Jerry be wan go. Jerry Jalamo kacha. Koro Okach nigi Okach wuon to koro ne osebet magi. Jachien nodonjo koro no dende lit. Koro watero band no, tero band. Koro gima ne tek en composing. Nikech ing'e ni band mostly nyaka iting' gima nyien. Ka ok inyal timo gima nyien to onge movement. Band ok sudi. Nikech band nyaka igol gima nyien. Gima nyien tek igolo gima nie wiyi no. Koro obedo matek. Nitie jothum gigo gi ji ahinya. To en mare to bet matek. Koro Kokach kaendi nawinjo sigana moro ni nitiere A gi B. Good. In nidonje A gi B A koso B to ang'o mane kelo kidieny kata categories gi eki? Koro gima nomora ka nadonjo Kokach immediately nabedo promoted. Ing'e ni ka adwaro ogola, nikech adwaro go uma gi ema nogola Palace Inn. Ne en Palace Inn VIP no. Koro ema ne gikuodho ni bwana bi. Koro ing'e ndalono ndik nyinga kacha naluwo Jamanda performing. Koro nyinga no ne mora to kara ne onge value. Koro adwaro ne kwana ni bi Kisumu mondo wiyi oyawre. Koro mano ema adwaro gola. Adwaro ne momiyo adhi Kokach bigi. Kadonjo girwaka immediately. Koro rwaka immediately nayudo nitie composers mane iye kanyo mang'eny. Kanyo ne wan ng'ato noyamo. Ne wan ng'ato nolang'o. Ae ne wan ng'ato kanyo mane bende ok tugo e compose. To koro the big face gi to ne kia compose. Big fish ne gin jomage kanyo? Joma ne oon. Nikech ing'e ni Okache mane Styria. Koro gin wazee kaka Dwara giri, kata kaka Uma giri, gin ne ginyalo goyo ma. Ing'e ni jothum ka, ok ayanyogi, nitie ng'ama nyago gima osego. Ogo mabeta sana. Lakini en wuon mare onge. Be ok onyal loso kata wero chiege. Pole. Nyalo tame. Tame. Koro otek e lej kono. Thum tije tek. Gima awacho matek ahinya thum nyaka ibed ng'ama nyalo create. Yeah. Okay, wabiro donje mano. Ing'e ni pod wamanyo mana tie nonro kaendi momakore koda background mari mag weche goeko mag thum. Nitie kamoro mane agombo ni mondo imulna ni to nying mar Aluoch Jamaranda noa kanye nikech Koro nyingi Aluoch to en Aluoch, Jamaranda ni? to samoro nyalo bedo ni ikawo nying mar kumiaye. To distance maneno from Jamaranda. Mokwongo asomo Maranda Primary. Japuonj mane puonja maber iluongo ni Miss Beatrice Amola Oduma. Ae jopuonj nopuonja Ludi Ageng'a, jopuonj opuonja Mrs. Okach. Koro an nachako ng'eyo, ai be ma ariyo ang'ama oa from home. Nikech an nachandora, onge ber maneno ahinya kuom dak. Nikech yuto wa ne tin kuom jonyuol. Yes. Koro mago ok ne lich. Gima nomora ni kanadhi thum, nikech ng'ama okelo band Bondo iluongo ni Barak Migot, mano wuon Dola Kabari. Mano gigo thum kaluongo ni West End. West End ok mar ne en mabati. Oliet ha! To Palace en bende nigi band. Koro nitie ng'ama iluongo ni Barak Migot, mano wuon Dola Kabari. Mano ema Dr. Ray go thietho ateto thietho mayore. Mano Barak orwa. Kidhi ka Dola biro nyisi. Koro ema Onyango be wero Anyango Nyamalanga nyaji kamano wantie. To awinjo ka gini berna. Ndalo achamo siling 25. 25. Ne en siling 25. Siling 25. Ema nachamo. Nadak e ot mar siling 250. Mano adak Bondo but Slota. Koro atiyo kanyo. Koro Okacho biro go gimiluongo ni show e Bondo. Koro ing'e ni wazego koro ni joband ma ka be obi ogocha ane. Koro Awero nokelo jabondo ma emo koro ichako sera. Nikech Okach nodich gi gima beta. Koro mano ema Okach ogwela go Bondo. Kisumu adhi kae gineno adonjo Dona saa 10. Joma ne wazee Adwera, Owita Uja. Okach bende oyudo ka koro dende pole. Koro ikona ni dendi koka donjo kanyo kaka Awero okelo jabondo. Wan go Ginga wuod Awasija boda. To koro ayudo mana tich. Okay. Sawa sawa. Seche mane isedonjo Kokach kaendi, nitiere moko kuom wende ma bende pod inyalo paro ma in iwuon ne i-compose. Ng'eny. Inyalo tajo. Kabisa. Ok ine kata jahera mak bada gere. Atis kapiti to gere. Ma koro wago kendo ka koro wan B. Nikech Okach noketo A and B. To nitie joma nyalo dhi wuoth gi joma dong' e revenue. To weg tich go ok ne dhaw kodwa nikech kata ka ne wawe jomoko, tich dhi adhiya maber. Tiende ni gima waweno tiyo mokwe. Koro mano ema koro achopo. Koro ema wadonjo, kia jaber Nyalego, onge moro, koro wadhi adhiya. Koro wawero Tom Kowegi giri, Charles Kotung. Koro wabende waluwo kaka gi. Nikech ing'e ni thum ka be nyaka iluw mana kama iaye. Ok inyal goyo gimopogore gi Okach ka ok nitiyo kode. Nyaka iludhe. Mineno kata kiyudo kata ng'ato nyaka luw mana Musa. Nikech otiyo gi Musa be otiyo gi ng'ama chielo. Koro thum ji gamre that way. Koro mano emomiyo nokonya koro adonjo be ayudo nafas nikech koro nayudo ka asebedo star. To nayudo ka an ng'ama strong nikech wachako Fafa. Koro kwawuok Fafa warie Dona. Kwawuok Dona wabiro Kemu. Koro mano luwore siasa be koro ne bet mang'eny. Ae be ing'e ni ng'ato be kosepong' koro nyaka odonjre. Aya, wer mar jahera Mako bada biro kamano. Koro mage iwinjo. Koro kanyo mwachako. Maendi composition mare nobiro nade? Mago to koro mana standing. Koro mano ng'e ineno kama nagoye thum no. Mokwongo ne an gi jothum ma composers. Nikech Akus ne go solo to compose. Ne nitie ng'ama iluongo ni Petito Kamogulu. Bende ne go thum to compose. Ne an gi ji mang'eny. To koro ineno sida ma wan go today. Iyudo ka in band leader ni, in idwa ni itim everything. Nikech iyudo ka jomoko they are ready to go ma ng'ato osegoyo, to en owuon to kata golo wer ok onyal. Koro en aena kanyo ng'ama chamo gima nosego. To ok inyal dondri kode nikech kendo onyalo go maber moloyo kata ng'ama nogoyo the original. So koro wan kacha ne wan gi composers. Kata kineno band Kolela, Oriro ne compose ahinya. Odhamo compose sana. Odongo Agwata kone compose. Kata Pidi Nyajon king'e ni ji wacho ni mano Odongo, Odongo Agwata. Okay. Yeah. Koro inyalo miyowa ni seche mane intiere kata ka idonjo ka Okach ka e jomikwanogi inyalo nyisowa ni ng'ato ka ng'ato ne timo ang'o. In ne in ja vocals koso nigo nyaka gita, ng'ama kama mane iyudo ne timo ang'o gang'o, mana kamano endo. Kokach tija ne en tij ni nwanyalo loso wer. Ae kendo gima ne wan go mohingo jothum ne watimo gimiluongo ni practice. Nikech thum ok inyal goyo shortcuts. En nyaka itimne practice all the times. To ndalo cha ne wan gi gimiluongo ni compulsory. Itimo practice no ma ka onge to ing'adi. Koro nwarumo every Tuesday. Koro waromo Dona kata Kimwa. Koro watimo practice mathara mwachiem kanyo lunch ma organized gi band. Koro jothum ae kendo ang' ibiro miyogi something to go with. Ma ng'ato dhi gi fare moro ya. Ai mostly nadak gi jo Kisumu. An nadak Mamboleo by then. Koro iyudo ka kaka nubet kaka weekend kaka nyoro nyo watiyo Nilotic cha ugolo pesa moro ma accommodate gigo. Ok idonj kuno ba. Nikech in jathum ma nyaka ing'e ni idwa go the right thing. To ng'atni biro dhi nade? Koro wan wagolo pesa Friday, wagolo pesa Saturday. Mano accommodation miketonwa kata waketore ma ng'ato ok mule. Koro Tuesday ji mondo saa ang'wen ji osechopo e practice place. Koro wagoyo, koro gima rach ng'ato kweri. Kanyo be ma jothum winjre ni a nyit koso. Nyoro nyibiro kokiber ahinya. Koro ok wadwar mano. Kapok ochopo e management. Nikech management nyaka koni dhi. Samoro koriembi noketho bang. Nikech oriembo gima samoro gino be onego nyise ni this way. Nikech thum en puonjruok nyaka chieng' itho. Okay. Nitiere wer ma ne iloso kaendi mar Agutu Nyowila remix. Good. Inyalo miyowa ni to Koro Agutu- nobiro ni nade nikech maendi en wer ma wang'e ni ng'ane gini Okache mane Okache ogoyo. notime. Good. Koro an namede. Ing'e ni kitimo remix. Kitimo remix mar ng'ato tem goyo better. Mondo gino osut. Koro mano Agutu to Okach nowero awera ok girach. To an koro amedo gimiluongo ni maloma. Koro mameda amedo go. Koro nomede chumbi. To nosel. Koro kitimo remix mar ng'ato kata Mario Odongo ji osego too much. To nyak tem better maing mare. Ang'o miyudo manyien minyalo timo kuom. Ai ing'eno thum mineno wago ni Kafaya thum nyalo nyuolore kaka imedo goye. Koro luwre gi ng'ama goye. Nitie jomoko mago agoya relax ok onyal create. Ne pod abiro dok ni chien. Ouma Jasuba manogo rhythm nokach. Mae gita manogoyo. Gita ma in go ni? To en no create nikech Ouma ne kago nyathi Nyakach kugo e stage koro opogore. Ogo gima nyien. Koro gima nyien onyalo nyuolo wiyi ng'ama wiye tiyo mawer. To ng'itim go ang'o? Iyudo chorus. Omiyo Okach ne nigi choruses mang'eny ahinya. Kia toti tinde kilari. Nikech gino gita nyuo. Gita nyuolone. To gine ng'ato en kodhi to ling' aling'a ka Anjeli Nyasaye ti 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 koro ogim. Pole. Okay. Now, e wer achiel achiel ni endi mar Agutu Nyowila, nitiere kaka wachore ni en e wer manomiyo koro iwuok ka Kokach. Inyalo lero? Koro Kokach to ok nawuok marach. Kokach ne gima ne ok no, gima noriemba ne onge. Gima noriemba ne koro naneno naromo. Inyalo sukari. Good. Ai be ne an gi group manyisa ni wa. Nikech ing'e ni band be kidwa loso nyaka iikri gi ji midhigo. Kik idhi ng'ato achiel. Nikech wiyi nyalo kuot. Set koseyieni ni wa, samoro wuon tich ochandou, kata un be uchandru e diere ka. Kata ok uyud gima ber ma chunyu gombo. To band en nyaka idhi gi the team. Koro nawuok gi the team. Ne an bi. Ne nitie eka eka e. Eka eka e noting'o Adwera Ouma the original goginga go. Koro ne ginya dhi Nairobi. An adong' Kisumu. Un ne bi. An an bi. Bi ka ne un gi jomane? Bika ne wan ng'ama iluongo ni Akuso Mino Swaga. Wan gi Pitito Kamabulu. Wan ga Wilo Makambala. Nego bass. Koro wabedo go wal jodrama bedo chieng' panoya gira bedo gi so many people. To uma Jerry ne nitie e koso bi? Jerry Jalamo ne Jerry Jalamo ne ni e. Koro Jerry ng'enyne ne ni e Goginga. Ae gidhi gipogre gi Nairobi. Dola bo opogre. Nikech dola ng'e ni mostly owuok Okach. Nikech Pamela to mokwongo nowuok oko Okach. Koro odogo renew. Ne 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 e koso bi? Gin ne e. Oh, Dola Kabari ne. Mar adwara gere. Koro wan ne wan jobi. Okay. Koro wan Ofafa, wadang' ni Kisumu kanyo. Okay. Ang'o momiyo ni yiero mana wer ei wende Okach mang'eny? Ang'o momiyo wer mar Agutu Nyawila ni ema ni iwacho ni ikawo mondo itimne remix? Agutu ne ber to ne gigoye ma ok ne ogine. Koro ing'e ni kwaduogo ka to Petito noyudo kore. Nikech ing'e ni nitie Agutu Nyawila, donge isewinjo mar Okach? Yes. Kiwinjo gi marwa, watimo ne gima iluongo ni machanganyiko mingi. Koro gima bro nuoni ma bro chwanyo jomoko, tiende ni eka ng'ama ne nyalo timo werne no Okach. Koro the remaining to ne gin agina nikech adwara ok aneno kata wende. But ne en ng'ama healthy. Okay. Kata ouma gere go. Pole. Koro iyudo ka ne ok gin joma nyalo koro emomiyo band nyaka bed ni joma go band nyaka ubed composers mane band no. To band kimiyo ng'ato achiel ni en e composer to koweye to utho. Koro onge movement. Koro kiwuoyo e composition ka, nitiere moko kuom jok ma bende kata obedo ni thum mar Agutu Nyawila nowiko, to nitie jok moko ma bende magin wanya wacho ni fans ma magi mane gi feel ni gin disappointed gi some of the words kata weche moko manitiyo godo e iye. Ahinya ahinya kodhi ka gima orumo. Kamano. Koro ineno sani piny ma wadake ni, kata sani dhi e odi idhi yudo ka nyathi oketo gima ok tong'ne e TV. Gik moko change. Ae wechego ema ji ohero. Ae kama ji madho kong'o ji dwaro mana wechego. Ndalo cha. Kata ndaloni. Kata nyaka sani. Koro kacha ok idhi ka jalemo modembre. Lakini donge iwacho niya. Iwacho niya. Koro kok idwa winjo, donge abe an gi thumbena, inya winjo Nyako Wesanda, donge an gi Nyako Wesanda. Koro inya winjo kaka puonjo ji, inya winjo moro jahera mak badago. Lakini kiseneno ni kendo adhi kama koro nyal njawi no, wachana. Kia gik moko morago. To ng'e ni baka magoyo thum ga, to mora matek nikech mano ema miya pesa. Koro sama idhi timo recording, dong koro inyalo chungo, ang'o moni chungo mar mondo mi sama itimo recording to kik iti gi weche mitiyo godo e stage ka? Gima nyaka itigo, iwinjo kijajuok to ida ida. To gima duong' kabisa niya, chungo to ber kaka. To today now, sani nyaka iwer mana gik ma ji live. Nikech kata baka mwagoyo thum iyudo ka ng'ato en duk. Yes, to nyaka igone thum, ok inyal kone wuog oko. Kendo mo be en gi ng'ato. Koro ok inyal kone ng'ato niya. Sawa. Koro gik moko lokore. Onge shida. E wer mar Nyako Wesanda, ne en mar Opiyo Bilongo koso ne en mari? Opiyo gi to nokawe. Apa ni chiemo kiyudo ni penje. Be ji okawe mang'eny. Mokwongo okawe gi Rawila. Rawila Super King. Rawila Super King. Koro mano okuongo goye gi gichandre kode. Koro kendo ji ogoye. Nikech ing'e ni kokach ne benga go donji. Idelay thuma no so much ma ji koro kawo kawa. Nikech kacha ne ji sungore matek. No, ang'o minya wacho ewi wach mar kawo thum kata line mar ng'ato ndalo chande samoro ka Gima duong' kabisa niya, ng'ama okwalo chigi en ni ok en chi dhako, ok en chuor dhakono. Koro onya dak kode e rane for sometimes, but chieng' dhako biro duogo. Koro akia kaka ubiro dak. Koro ng'ama okwalo thum en takataka nikech koneni to ok onyal wero gino. Okay. De. Nikech iwacho ni in bende ne chal ni kwalo lines mag malo malo kowuok Princess Julie. Princess Julie bende ne obiro kanyo ndalono, ne gin gi ng'ato ma ok onyal luongo nyinge e sani. Koro ne gibiro ga dona to kawo. Malo malo en luo ma, wer ma joluo. Malo malo nyakach malo. Koro en gi gima joluo nogoyo. An ing'e ni ahero kawo gik joluo. Joluo nogoye kanyo. In ok iwinjo wach malo malo? Mano ema koro pod itin. Kata nitiere moro ma adwa golo sani. Mano luo beat. Koro go gi beat mar jok machiegni kodi mondo owinji piyo piyo. Okay. Maendi noketo ng'iyo maru mar thum gi Princess Julie kama chalo nade? Nokwongo wa differ so much. Nobet noyudo ong'ast to abende akone onge wach. Nikech gima duong' kabisa ni ka ng'ato kopi, ok ema wuoyo ni kikawo chi ng'ato idag go kacha cha. Koro mano onge gima itimo. You are useless. Nikech ineno ng'ano, ichugni be onge kata freedom. Koro mano mineno ka thum dwaro gimiluongo ni take part. I take your time. I we ji okopi. We ji okopi. Dong ineno ka chien koro an ema adong' kod nyako e sanda. Nikech kidhi ka sani idhi adhiya ka ng'ane aori ir ng'ane. Opiyo. Jok opiyo go kata idhi mana ir ng'ane. Ng'ane ng'ane iluongo ni ng'a ma awachoni Jarawila. Odhi koni ni nwakwalo. Nikech mokwongo en ok nogo thum. But koro mano emineno ka thum onge shortcuts. Okay. Sawa sawa. Aneno kaendi ka ing'e ni thothne iwacho ni thum rauma kendo thum nyalo miyo samoro ibedo ng'at ma ji oluoro, ibedo ng'at ma ji ochayo, inyalo bedo ng'at moro ma samoro nigi huma malich e kor gweng'. Luwore gi conduct mari kaka jathum. Mano. Gin moko kuom gik mage ma inene thum ma inyalo wacho ni ne chal ka ketho sa? Onyalo ketho ni sa nikech sama onya tiyo to ok iyud chude. Ae thum mwaneno wagoni, ibende kidhi goye ne ng'ato, to mor ka ng'acha bende oyuto. Sama inya dhi e thum, idhi Nilotic, tiyudo ka ng'ano kata gimoso, are you getting me? Iti dwaro, i demand the pay. Koro gima duong' kuom thum ni nyaka uwinjruok ng'ama itiyogo. Orach. Otim ma. To jothum moko nitie ma en odwaro pesa ne. Chal nyathi madwa chiemo kata ok en chiemo akwe. Odwaro pesa ne. Koro mano nyalo keti kuom wuon ba. Nikech imiye demand ma ok onyal nyalo. To ibe ng'ama go thum, nikech ing'e ni kigo thum kaka koro ating'o thumani, bende ineno crowd. Ma kata bende owuon kogolo pesa bende obiro bet go mamor. Koro kuondego ineno onge heshima kuom wege ba. Nitie joma arrogant, odwaro pesa ne. Uwinjo 30,000, odwaro 30,000. To ng'ani to uso 10,000. Koro ng'ani be nyalo kwayi ni ok ayudo, maybe tomorrow. Listen to him. Kata wene. Nikech in ema onego ikel ne ji, to in ema ok ikelo ji. Okay. Weche mag bedo ni ne in jathum mane nyinge ong'ere, bende nitiere kaka samoro wanyalo wacho ni kanoyudo ni samoro ne pok ikendo, be nitie kaka ma odhi ochandi gi wach mar settling? An mokwongo ahero mon gi wang'a, nikech mon to ber te. Gima duong' ni ok ahero gin gajruok, but ber. Nikech an gi mon ka man gi gik madwaro. Gima duong' kabisa ni e thum kanyo oting'o gigo. Gik miwacho, thum nigi sida mar kong'o gi chode. Bende en be monego ji. I mean, odong' abiro dok ni chieng' moro nakweri. Thum onge bilo ma ng'ato nego ng'ato. Thum en take care. Nikech ng'ato kosebedo star, koro wiye ng'eny ma ocha everybody. Kata gweng' koro an ing'e nadak ka to kata kacha tek na dhiye malich. Anya dhi e puodho to aduogo back to my home. Koro aonge time moro madhi go ka ng'ato ma ng'anjawra. To bende ng'ama duong' mok akone chi ng'ato ni kama, staki. Anya mana ngeri yuoro yawre kamano. Koro mano nie thum ka. Nitie jothum ma yes. Koro gima duong' en mana chode no gi kamano. En emohinyo ji chode. Iwacho ni thothu kinde ucha thothu notho gi tuo maduong' mar ayaki to ne onge yath. Koro tiende ni nidhi timo ang'o kanyo? Donge in ema idhi yawri? Igonyo long' iketo piny, iketo ng'ato e lodging, mano useless. Koro aluo jamandawa ok anyal. Iluori Jamaranda. No, ok asungra, but an nitie gik mok ahero. Onjnwa anena gita mar Gita to onge. Gita gi joma go onge. To be nadwa ni oja mana e gine. Okay, sawa sawa. Aparo ni wadwa ni wakaw yweyo matin. Kwaduogo to ibiro miyowa mathoth ahinya komakore koda tielo machielo mar chenro ni endi mar ng'eyo jothumbewa. Nyakwara Ramogi kete mana kaendi, waduogo bang' kinde machuok kende. Nyinga en Solomon Atito Kafaya. An kaka an Titus Owuor Amuok. An mae dalana, mae nyathina en Isaac Aloch Owuor. Isaac Aloch Owuor nanyuolo higa 71. Koro nyathina ni en kane somo, to gima nohero ahinya ne en concert. Concert nohero kendo noyombo ma koluong jonyuol kineno kaka concert, to noyombo malich mokadho ma en manotelo ni nyithindo mar concert e Maranda School. Ae ko ka ochopo e klas 8, to aneno ni ne sikul no koro noko ohero ahinya, odwaro mana ni ogo thum. Ae oweyo sikul. Nakawo ni mano bende talanta ne. Koro onge gima nanyalo timone, nikech gimoro ka gimoro ng'ato ka ng'ato nigi talanta ne ma Nyasaye omiye. Wer manowerona maber ahinya mane opo huma en wer mowerogo Raila. Ni ng'ato koromo telo to onego ting' malo. Werno nopo huma kendo ne kodonjo ne en igoye minuoye malich mokadho ae ochako luwo kod Agutu Nyowila. Juma ni e rogo mar nyithindo. Wan gi gik moko mabiro moro nyithindo duto. Chakre talanta, tedo, nyaka miel kod thumbe mamit. Kik rogo mar nyithindo bai, ngeso chakre saa 3 okinyi. Mana e Ramogi TV. Kwani nyuchi tuo motinga? Nyasaye makama kachunya mondo kik atim gimoro amora marach. Kanyaga kubwa kubwa, idhi e odi dhi cham nyalali. Anyalo biro ofis ni kar sama dwaro, anyalo wuok sama dwaro. Ma ofiswa. Ibi kone diri biro bok mok ichak imadh kong'o design. Wan osewuondwa nyaka ni ok omaki jela to abiro neni dak ne gineno wa e jela. Tinde I don't like negative energy. You are my problem. Sani koro iyi okuot pod idwa kelo nyathi moro, to nyathi moro pod umok e children's home. Bas nyakwar Ramogi nanyisi kaendi ni pod wan galuo Jamaranda. Adwa ni confirm na ne jogi eki kokalo kuom wer mar Dola kosa gani kawero nyako Mana vocal tu mar mondo mi ging'e ni adier Mano ne en gima ne nosego. Yes. Dola kosa gani kawero nyako. Dola idhi ng'e wer adier. Ang'eyo. Were onjane. Agutu ber nino to ema ng'eyo nanyalo tone. O ema ng'eyo nanyalo tere show. Bende ema ng'eyo nanyalo tere show tineno. Nyathi maber. Ne ber, ne ber. Koro ineno ka ng'ato koro duoka kama. Koro nene ng'ato ne kanyo ne lich kanyo ni Petito Kamburu. Petito eh. Eh, to be nogoyo mano Uma nogoyo. Uma jasuba ne go rhythm ahinya. Okay. Sawa sawa. Koro gie kinde ni endi kitiyo na gi kamera cha maber michung' ming'iye maber kamano inyalo miyo wanena moko kuom lit ma inene thum gigni gi te nyaka nidonje thum. Lit aseneno. Kech mokwongo samoro koth goya kech aonge mtoka. Mano to ok lich ahinya kuom ji. Koro gik maneno e iye ng'eny samoro bende ok ayud pesa time. Mano be aneno kuom thum ka. Ae thum ka be samoro inya yudo kidhi goye to ji ok bi goye. Ae gima duong' kabisa manuoyo ni ng'ato ber gi band ne. Wan gima sani hinyowa ma mano alkof. Ji mang'eny weg bao ondiko. Koro jathum onge sei. Nikech ondik ng'ato ikia ni ondike ni pesa adi kata okoso ok inyal garama be ok inyal panishe be ok inyal kwede the right thing. Nikech obiro nini kanyo ka gima ondik andika. To band mang'eny ji ne ng'ato go band ne. Nyaka iluw chik band no. Nikech kama nitie nigi chik, dong kata isani in gi chik. Yeah, yeah. Good. To ma sani migoni ikia ni ng'a. Wuondi ni ng'ato ni jatelo kanyo to kata gima otelo ne be okia. Kata kitelo no mokwongo ok ong'e kitelo no. Koro en ng'ama pleasant kanyo. To macha ne wang'eyo ni ng'a, itiyo nadi maber, pesa oromo kod tiji no. Koso in ng'ama biro tuga tuga. Good. Ok ne en tijo ma mane mineno ka sani dong anyisi ni asego thum Nilotic for almost 8 good years. Tiyudo ka tek nikech onge joma kata nikech onego bed ni band higa ka higa ogolo wer. Nikech kok inyal golo wer to mano onge band no. Nikech ok ibi keto ji gi Awino Lawi kata Okach go seche te. To in ang'o mamoni golo wer sani nikech eri tiyo Golo wer be bedo matek. Manyiso ni in gi band. Good. Gima golo gima tamo jathum go wer. Ineno jothum masani gi kawacho kachwanyogi. Ng'enygi ok creative. Onyalo go mosego. To mondo opar manyien mogo tek. In iwuon ang'o mamoni golo wer sani? Inyalo golo wer to samoro wer no chido chunyi ke samoro igole ng'ama ok dhi goyo the right thing. An ing'e an gi wende mang'eny manasego gi ji ma pod nan gi. Koro iyudo ka ng'ama goyo no, ai be mar ariyo nitie joma dongo ma kata kidhi puonjo ni go kama to neno ni chwanye. Biro chwanyoru kode. Kata ichune gi your standard of it. Nikech ing'e nochamo msara. Koro thum ka nyaka sacrifice. Meaning ni nyaka go the right thing maniu. Ka onge manyien to inene kamano. Koro ibiro dhi adhiya bondo. Ayudi kanye nyasi anya koro iluwo gima Awino Lawi nogo. Koro ionge. Be ineno ka jothum mang'eny gin agina gi kaka gidak ataya maber no. Tiyudo ka onge kata poster ne moro ni ng'ane ka ng'ane ne perform karang'o ka kure. Okay. Sawa sawa. Jaber Nyalego en wer mane i create to koso en aena en ng'ama nitie man. Mano to the man. Oh. En Mikai. Aere. Iromo kode nade? En na nayude, mano yuora. Koro ineno japuonj modak kacha iluongo ni Nyabinge. Koro chiege mane nyamin Nyalego. Mano yudo ka pod wadak chien pok obiro ku. Koro ema nasero Nyalego. Ma igolo ne wer. Koro nasero yuora masilili. Ai an bi ing'e nahero ahero nyiri mosenyuol. Pole kika. In mibinago lakini anto good pole. Kundo to unyalo golo. Okay, sawa sawa. Kwa hivyo sani endi koro kwa wacho wach family to inyalo wacho ni in jamon ariyo. An ajamon ariyo. Nikech aneno ute ariyo ka. Kamano. Koro ma Nyakindo. Yes. En gi nyara, en gi wuoda. Nyalego nigi wuoyi gi nyiri ariyo. Okay. Kamano. Nyithindi Bet- nyithindi madongo sani romo nade? Eh, mago eh, an an gi nyikwaya. Oh. Wuoda nosekendo nigi nyikwaye. Dadi wuoda ma wuod Nyalego nigi wuode Kingsley, mago nyikwaya. Nyara be nigi nyare. Wuode be lich ahinya. Nyara iluongo ni Paulina, mano maduong' mar Nyalego. E koro anenogi, tiende ni thum okonya ritogi but not very. Nikech e ndalo ma gipon ni sida moro ndalo ma ayudo ahinya kuom thum, tiende ni band no fail. Gimokwongo ne jothum okwongo tho sana. Kata dancers. Koro ng'eny ji otho ma Kafaya owuoro. Koro jomineno matero wechegi to tero mopogore. Ting'e ni ng'ato kotho ming'eyo to nyaka donjni malit. To jomoko to paro ni samoro in emitimogo gimoro. Ma ji otho ahinya. Koro maling' ema ringo koro adhi Nairobi. Koro Nairobi wachandre gi ng'at miluongo Maurice Jarabari. Wan Kataro. Wagocho Kataro goginga gi Jerry giwewa. Adong' gi Maurice Jarabari. Nyathi maber ahinya. Nikech en gi heshima. Kendo ato pok apuoyega but Nyasaye ogwedh Maurice Jarabari. Ne en gi luor matek. Ae ne an ng'ato ni Juma Jagongo. Juma oduogo tho mana Kondele Kisumu. Kwa hivyo nyithindi ma jowuoyigo nosegolo dala? Podi, maka pod tindo. Oh, okay. Sawa sawa. Mago pod dwa gedo. Ineno yien mogerni. Odwa gedo around kama gweno nobete. Koro nyo watong'o yien. Koro odwa goro simba. Okay. Sawa sawa. Ing'e ni samoro bende nitiere ng'ato manyalo penjore ni kopogore gi thum, Aluoch Jamaranda, ka nitiere dala to ang'o mitimo samoro makelo ni yor yuto? An ok anyal wuondi. An ago thum e tich sani, nikech sani ng'eny abiro nindo maonge tich monego ati. To gima awuondi anyalo timo onge. En mana ni ang'iyo thumno nikech management ma kocha chula e time ma good for me. Koro pesa na matin ema ang'iyo ni en adi to onego ati kode nade. Nikech sida ne ka be kar tiyo kod pesa. Inyalo yudo alufu kata 30 to koro ok okonyi. Tiende ni i ruthless tiyo kode. Kaka ineno sani adago maka. Donge ok asetimo yie? Koro amor adago maka adhi dogo gunde kata ariyo. Koro achiel awe ni mama achiel tauso. Mama nitie do? Mama nitie kendo orita maber. Okay, sawa sawa. Jamaranda, ibiro yudo ka samoro thothne yudo ka thoth joma ne utiyo godo nitie jok moko ma nyalo bedo ni pod degomb mar mondo mi oduog oti kodi kata samoro uti kanyakla kaka iwacho Oginga Wuod Awasi gini go eko pod gingima to sani endi thoth ji wacho ni benga noserumo ama benga rumo. Bende untiere gi kata in gi paro moro amora ni samoro magi gik ma unyalo prove ji wrong ni benga pod nitie kendo strong? Good. Rumbe en ni sani joma go gita tin. Kaka nuoyo ni ji mang'eny nyalo mana go mosego kopo. Lakini mondo ibed kod ji e idea, donge anyisi ni wan watimo practice, ineno jahera mak badago. Wan wabedo e practice saa 4 nyaka saa 10 odhiambo. En practice. Lunch en saa 7, break. Duogo en practice. Watimo thum achiel ma nyaka ngore. Omiyo inyalo winjo Nyaero vuto iwinjo thumego. Ne giwuok nikech ne watimo gimiluongo ni thorough practice. Koro thum maonge practice en ok onyal dhi. To joma ng'eny mineno ma sani gochogi, mokwongo winjruok kodgi be tek. Nikech gin jorawo. Nikech gin joma weg bondi. Inyalo yudo ng'at ma wendo mikia. Koro ong'e ogoga thumni, ogo jaber Nyalego ti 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 tiwer bas ichamo msara odhi. Ikia chamo pesa adi, odak kanye. You see? To macha ni wang'eyo ni dak mokwongo kama nade. Ing'a. Wang'e gundi te. Nikech an aiko jothum moko to ang'eyo kaka dhi ka ng'ato. To ma inya romo mar ng'ato e bar neno biro go gita. Ogo gita malich ma e, gita to gigoyo mondo okonyi gi pesa no to onge kama pesa no dhiye. Koro be ok inyal bedo kodgi e welfare ma singru. Wan macha nwawinjore. Nwakano pesa, nwakawo e odiochieng' mowinjore kawo. Okay. Kwa wuoyo e wach mar kano pesa tikawo odiochieng' mowinjore ni kano. Keno en gino endo ma samoro inyalo tiyo godo kaka loso gima samoro nyalo konyi e kindeni mabiro mbele. Samoro ng'ato ong'eyo maber ni kaka Aluoch Jamaranda gini manogo thum manowiko manoloso pesa cha. Aluoch nyaka bed ni nitie kata mana gi bane kata otende moro kata en Kata gi mtoke skul moro. moro mogero kata en mana gi mtokene moro. Inyalo nyisowa moko kuom gik ma inyalo siemo ma thum okeloni. Wan sida mondo gimochandowa. Wan ing'e ni wa hit. Ineno malo malo no. Malo malo nagoyo eka eka. To nagoyo anto kach bigi. Koro belongings joko kacha manobet go. Ndalo no wan gi Ruth Chokach, the late pole mama. Koro nago malo malo en mochulo studio, en mouso record, en ema en gi pesa. Koro an nomiya nying but I have nothing. Yeah. Yes, donge anyisi adier. Kata kipenjo Awilo, ipenjo Skuku, an nayudo mana $10,000 only out of Guto Nyawila. 10,000. Nikech mokwongo nena ni a remix thum jaode, aya goche band ne, ayo kamano. Koro nwatiyo ni ji, ema ywak ni tiyo ni ji no. Maendi oyudo ka remix ni endi golo ka Okacha osetho. Ah, Okacha osetho. Mano Okacha osetho. Koro ema keto malo malo e wi agutu no. But ng'ama notimo recording en Mrs. Okach. Ng'ama otimo gima iluongo ni gima ma uso record Mrs. Okach. Kamano. Koro modong' to nago ni Eric Kamau. Okay. Ndalo chande iwacho ni producers bende samoro donge gin uywak negi ga saka sani ne chamo. Ne, ok ne Un ere kaka ne ok uti ere okenge mane uketo mag winjruok gi producer ni kamae kaka onego bed nayudo pesa na e tich Sida, sida ne bet ga kama. Ok ineno thum sani. Donge gone sani dago thum mo maber matin. Ng'ina ng'iya kamera ni. Kama. To gima iwinjo mondo producer ok nyal wacho ni the right thing. Nikech ok in isego thum ya e River Road. Iduogo Kisumo. Omiya 30,000. Useidho gwen mtoka 10,000. Upogoru 400 400 wa. In tokino thum koro saso iti nyaka Chirakala. Koro ing'e ni ok inyal dhi ketho agreement being made. Nikech sama idhi go thum mokwongo inya kone ng'ano ni in gi wer maber ahinya Jamaranda. Amiyi siling 200,000. Koro 200,000 ni ikawo piyo sana. Nikech idich kode. En odwa uso billions. Seche go ineno ni thum okelo ni pesa. 200,000 sida ni orumo. To kichopo chopo e dala ka, radio osechwade ma en koro Diana, en mana kamano, bas. Koro ok inyal dok mondo udhu gino, udhu chak ywaru. But nitie joma beyo ma duogo ma ng'ine ng'ane notimona the good thing. To luongo nying ji ok ber. But producers go, they are dangerous. Nikech idwaro ang'o? Adwa ni golna wer. Omit. Be onya biro kama igoyo thum no miwer mowinj ni mit. Aing'e ni mit thum en neno kaka customer gine. Nikech ing'e ni thum kigoyo to nyaka ing'e ni bende ji respond. Nikech kigo thum ma ji ok miel. Thum mineno kigo to ji ok miel mano thum no. Kata in iwuon koro ok imor ji. Good. Idwaro thum migo kama to ji chung' te. Okay. Bende ineno ka samoro nitiere gundi moro, bed nyathini kata nyakwari, mineno ka dwa kawo line mar thum. To advice mane minyalo miye just in case ni samoro chieng' moro gundi owacho ni en ohero thum. An gi wuoda ma gombo ogo iluongo ni Daddy, Walter Aluoch. To chunya to ok agomb ni gigo thum, nikech thum dwaro chuny matut. Nikech thum nigi a lot of problems. Wa survive kode mana nikech wadongo like such, but an to chunya ok gomb ni nyathina ogo thum. Ogo agoya part of it to obed gi tije moro. Ogoyo kawe kaka part time. Eh, okawe part time. But kik ong'ong're. Nikech today sani thum koro tek, useless. Thum sani onge ndhathu. Nikech ji mang'eny goye. Ji goye te, ji chalre, ng'ato go mawe. Donge ineno ka sani nyo ng'ato lich nyoro kendo onge, kendo ng'ama chielo ema koro kendo wika kamano. Koro onge control. Ae thum kendo inyalo yudo ni koro idong' mana ni go copyright mag ji manosego. Emineno ka ywak ni go thum e bang' ng'ato. Emomiyo maendi kelo e gimoro ma koro niendi samoro thoth ji pok ong'eyo to unyalo bedo gi siri joma ne ogo thum chon ni ang'o mamiyo samoro jathum ok budhi e market tinde unlike kaka ndalou ma kanigolo thum nyaka sani pod agutu nyowila ka iketo to dhano pod duong'o wigi kendo en gima mit. Be pod anyalo ng'ado go gate. Siri ne nang'o? Siri ne nitiere ni igoye ngas mapek. Donge mano ka ywak ni sani joma ne go gita go tani tek yudo. Ng'ama goyo gita kama ineno en thum en practice. To practice en ng'ama ong'eyo gima dhi goyo no. Nikech inya keto ng'ato e practice ichune. Nikech mokwongo ok onyal deliver. Lakini mosegone ready mowinjo e cassette ogo kabisa. Ogo molo kata ng'ama nogo. Lakini ka koro ikete gi wer manyien nogo onge. Gimogo no onge. Kiyudo kogoni samoro odonjo mana e mar ng'ato. To ing'e ni kisekopo mar ng'ato to en obedo ndhadhu mabet gi ndalo machiek. Nikech ing'e ni kikopo Franco to ok inyalo wacho ni koro iwero mamu. Biro rumo piyo. Okay. Thum en bungu. Awinjo ka moko kuom jothumbe wacho ga kamano. Thum oting'o weche. Maendi tiende nang'o? Joma osedonjo ei bungu ni. Weche ji ema keto kuom thum. Nikech ing'e ni thum onego bed ni mokwongo ibedo gi miluongo ni pattern. Onego bed ni an ng'e ni ka awinjo thum mar osito kochako ywak to miya ng'eyo piyo ni mano osito. Kata kigo thum Kabasele. Nitie jothum moko ma kata wer to ikia ni en ng'a. Nyaka ang' ful mana nyinge ka redio owacho. Gionge identity. Onge identity. Koro gin gigo gik ma jogo ok omed ma ka ang'o kia ang'o romna kacho kia ang'o gik ma ok ti. Kia ang'o ateri ba koro ayudi kanye mana awino lawi. Koro in idhi e nang'o. Koro iyudo ka iyudo ka onyalo gocho mana wigno to wik manyien koro kendo idwaro mana Njili Nyasaye mano go original. Tiende ni jothum ma mineno gi they are not creative. Gigo mosego lakini ok ginyal create ma margi. Okay, maybe Makata iket ng'ato gi compose ka ni gona ane ma ok ogo. Be kichune tichwanye. Mokwongo be samoro jaduong' moti moingi. Koro ing'iyo ang'iya koro gin ang'ina thum ma sani wago en madhi e pier bang' ng'ato go thum kaw pesa ia to onge new idea. Joma ne go thum bana wan Kafaya wan watimo practice omera. Sa 4 nyaka sa 10. Onge tugo. Bende nitiere moko kuom jogweng'u kaendi ma kata ose approach ni gidwa ni mondo mi puonjgi kata mana go gita, gidwa ni puonjgi kata mana vocals wer, kata composition mar thum. Ti treat gi ga nade? Nitiere joma biro to parents gi ok yie. Ing'e ni ne gichaya chon sana to achien gichako luora matin. But gima duong' kabisa ne gin gineno ni thum en anjawo. Mano timre. Nitie nyathi moro ka mane temo go ohangla, obiro ga lima to naneno ka jonyuolne ne ok mor. Koro gin gineno thum kaka richo moro. Pok ing'eyo berne. Koro nitiere lony mar gwenge. To nitiere lony mag kamano. Koro gweng'wa ka gin thum no, giketo aketa ka ng'at ma ok ber. Kia chode, kia whatever. Nikech abe pok atho thum. In koda fans gi ma samoro pod oheri, jogo eko mane entertain chon, joma samoro thumbe manigolo omiyo gi nyombo. Ti gi kamera ni endi mondo mi imina gi wach mogik kaachiel koda samoro. Nitie ng'ama nahero ahinya ni Kwame notho Jakochola. Nahero Charles Kotum. Ae ne an ng'at miluongo ni Okulo Manpower, Okulo Ngima. Aya an gi jolang'o gere, ing'eyo isedhi Kisian bacha. Olang'o daktari. Koro ji noherowa mang'eny mok inya kwano te. Aya an gi Onyango wuod Ombei Nyadundo. Onyango dong' ing'eyo. Kata in be aheri. Be oro Jakubura ng'ama lich mok wuo mathoth. An ga Sam Jarungo. Mago joma ne thum mane oketho. Nikech ne miela ma kata an mana e cho. So ging'eny there are so many. Kwame Jakochala Nyasaye nokawo wuod adi. Mano ng'ama nene iwuotho gi kibet ariyo. Moro dadi to moro min. To gweng'wa ka be nitie an gi Stephen Nyamango Icho to an gi John Gare. Mago joma attend ga thum. An gi Wuod Asolo kowuok ka miluongo japuonj. Koro mina gi wach mogik. Gi johera magi moko. Gima nyalo aji ji kata ng'ama atiyo ne atiyo Nilotic Ngolo papa no bende ohero thum. Ae en gi heshima. But gima duong' kabisa ni ji oluore aluora. Ae joma iderre. To shortcut to onge gimoro mar pinyni. Nyaka iluw the right way. Moloyo thum onge shortcut. En nyaka igo the right way. Okay. Thum onge shortcut nyaka igoye the right way. The right. Be ineno bilo ma ji wacho ga go? Nikech en waya kaka ineno waya ni. En nyaka igoye kitwene maber, waya no nyien be ywak gita no be ber, bas gitiyo. Bas, thum biro ywak kaka maber kidwa goye. To niwach moni ni kidhi ka ng'ato ni kaw gimo mano onge kuom thum. Thum onge shortcut. Asante. Thank you so much. Nyaka iluwe ma kaka idware. Erokamano ahinya, Jamaranda. Erokamano. Asante sana. Nyakwara Mogi, adwa ni mondo mi akaw thuolo ni kaduoko erokamano ne in mane ikete e chenro ma kawuono ni endi mara ng'e jothumbewa kokalo e Ramogi TV. Hello producer mara Alex Obado, jopicha kamoting'o Shitera kanyakla koda Hebron, jotelo te mag Ramogi TV. Erokamano ahinya kuom chenro ma kawuono ni endi motare maber. Nyinga en Solomon Atito Kafaya, oriti masani. Good. Asante. Thank you. Good. Aya. Amudu madho chai kabaga. Omiyo ng'ada machiegni.